Erokamano. Komiti mane ochung'ne goyo kogno jotend migepe mogwel opedho ripot mare e od bura mamalo kendo puodho jotend migepe mopogore opogore mana koweyo oko Stella Lang'at kende. Ripot mar komitino lero ni kata odoko ni Stella Lang'at ni kod lony mararieya e chenro mag sirikal, lony mare migawo mar kido kod chwech okoromo. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, jood bura kendo rwako ripot makamano maonge dewo duond buche mokamano. E ripot margi mane opedh e nyim od bura kod jatend kweth jood bura mathoth Kimani Ichung'wa, komitino ma otelne kod spika mar od bura Moses Wetangula ong'ado ni jotend migepe mogwel 19 kuom 20 mane ogwel kod jatend piny William Ruto ng'utgi oromo jok mar chwalo piny Kenya mbele. In vetting and in considering the approval of these nominees, Honorable Speaker, the 20 nominees are recommended for approval to take office if approved by this House, Honorable Speaker, because all that the Appointments Committee has done is to consider and vet them for approval of the 20 nominees and to reject the nomination of Stella Lang'at, who had been nominated for appointment to the Ministry of Gender, Culture, and Arts and Heritage. Kata kamano, ripod no olero jatend migawo mogwel mar kido kod chwech Stella Lang'at ng'ute pod weth mar ywayo jok makamano. Ichung'wa yango ni Stella Lang'at nigi lony mararieya e chenro mag sirikal, makamana ni oonge kod lony madwarore e telo ne migawo mar kido kod chwech. This lady, Honorable Speaker, is a career civil servant who has extensive experience in public service. However, Honorable Speaker, she did not demonstrate adequate understanding of the docket to which she had been nominated, and the committee found her unsuitable for appointment to that docket. Kaka yo mar golo luoro kod kiawa ewi lony mag jotend migepe mogwel 19 mane komitino opuodho, Ichung'wa wacho ni negitimo nonro malong'o ewi tiegruok margi, chia margi kaachiel kod bidhruok margi. Jatend kweth jood bura manok Junet Mohamed oketo e lela ni Wycliffe Oparanya kod Ali Hassan Joho ler ka pamba. Issues of drugs were raised about Hassan Ali Joho. The Minister for Interior by then, George Saitoti, came here and brought a report against him. Later, a report was brought to Parliament a week later that cleared him, Mr. Speaker. We looked into all those issues, Mr. Speaker, and we cleared all those people. Thoth jo od bura mane ogolo pachgi e od bura osiro lwedo gwelo mag jotend migepe 19 go kaachiel gi okang' mar rwako jotend migepe mag duond bura mar ODM e piny owacho mar Kenya Kwanza. I want to appreciate all the nominees, and I just want to tell them this. You come at a time when Kenyans felt those who have gone home became very proud, never understood who was at the gate, never understood whether they have challenges. They are human beings. Learn to appreciate your team, starting from even your T-girl. I come from Laikipia, where in the past we have been having a lot of incidents of insecurity. Our people have been living in hell. Bang' od bura puodhogi, jotend migepe go igeno mar chamo muma e thuolo moro amora e kor jumani mar chako tich ayanga. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.